bedo godo kode. Bentie sama nyalo gik makoro chunyi omone jok, to kopo ni chunyi ojok, winji timang'o, winji or barupi we tijni, kose dhia mbele kama kichul bills, kata kamano ka gimoro maracho biro, minyalo kata miye gimo matin, ni konye wach moro, tinyalo wuok. Anyalo lero ni kanyo ni, wacho ni riembo jatelo tek. To kaluwore gi ndacho ma Nairobi ka, driver ma ong'eyo tije ni uting'o jatelo, nitie gik moko adek e gari ka monego bedni ok kaw second 2 kapok icheko. En side mirrors, ni wan gi mirrors 3, koni gi ka. To ng'e ni ma nyamburko matin, obed Prado, obed gari matin, en gi kios 3. So onego bedni driver en alert seche te kitingo ng'ama idewo. Ma ok irit ni jarit cha mo. Ma ok irit ni jarit. Nitie kama gimoloso gi jatelo, mung'eyo gi jatelo konego bedni jarit ng'eyo. Gima jarit uloso gi jarit konego bedni jatelo ng'eyo. Gima jatelo loso gi jarit opogre. Nikech ma askari mobedo trained ma kata ka yowang'o nyatieko uteu ji 2. So en loso siepe kindi gi jatelo. Loso siep nyaka ubed ni uloso seche te. Kuchiew gokinyi, ng'ama onego bedni nyisi kama idhiye en jatelo. Owuok e ot ni pap, wadhi ofis. Weche rumo gik miwacho gari ka koro onge. En simbe ne modich go ini deal gi ndara gi side mirrors. Kineno ka ng'ato dwa chachi ka, ma ini pachi kik bede mbaka. Pachi onge i gari ni. Kati wacho wach mane, pachi be kato kelo mbaka moro, giwacho gi bodyguard. Nikech tiji emiti. Kiki wuog ni mbidwa contribute. Kinyal contribute. Ing'e ang'o. Ing'e ndara. So tiji en mirrors 3 gi. To bende ka ine ndara ka, okinyal keto mitoka machiegni gi mitoka miluwo mbele, nikech in case of anything, turn left or right. Kata bugo nitiere, bugo no ibro ruke. Minyalo pusori kata. Minyalo pusori go. Nikech nitiere distance mineno ma Nairobi ni. Ji keto nyamburko machiegni. Kiwe nafas matin to ng'ato goni pip pip songa. To ini wuon ing'e ni ka songo, anything can happen.